Archbishop Washington Ogonyogede mar od lamo mar Power of Jesus Around the World mayudre bomani Maksumo en jadolo marahuma kagi sechegi oikore mondo sidhe kaka apostol bang' bedo gi higni mang'eny e pap mar dolo. Tulo makawuono ni eri jothurwa arena nyiso ni en wuoth marabora masegae nyaka Nyasaye ne war chunya higa 61 ko wachopo kama watieni en wuoth marabora. Asekalo gode kaachiel gi gaore gi timbe to gi kuonde mang'eny to Jehova Nyasaye osebedo nyaka kora emomiyo wachopo kama koro wantieni. Koro wachopo kama wabedo e neno gima Nyasaye timo e rok maduong' mar Power of Jesus Lord Church mosebedo rok maduong' ma piny ong'eyo. Nyasaye nomiya lemo mondo abed reverend kaka mata bedo bishop kata chopo title mar archbishop. To kuom ng'wono mar Nyasaye neno koro choyo giri nyime matin. To ji mang'eny ong'eyo ni archbishop en lemo maduong' e kanisa mar Nyasaye moloyo lemo moro amora yote. Koro Nyasaye omiyowa lemo maduong' miluongo ni apostol. To apostol ni kwasome muma to waro ni en wach Yesu wuod Nyasaye. Gimomiyo en wach Yesu wuod Nyasaye en tema jo Efeso 4:11 mawacho niya, kendo magi e michne noketo jomoko obedo joote tiene apostol, moko joul wach ma jayalo, moko joyal wach maberno, moko jokwath gi jopuonj mondo oik jomaler e tich mar konyo kuom gero ringre Kristo. Omiyo ji mich opogine miche abich mane momaka to ji kong'eyo. Koro omiyo kiwuoyo kuom apostol kisomo kisungu to dhi wacho ni apostol, to e dholuo iluongo ni joote. Koro kuom joote no emondike tij joote, tieni ni tich ma joote ne timo kaka jotich Nyasaye mane Nyasaye noluongo. Omiyo Yesu noketo miche abich ne noketo jaote. Jaote ni elemo mane gikwano ni duong'e moloyo. Tambe ko chana yale piny Amerika jowadwa, Amerika nodhi ofwenyo ni lemo maduong' moloyo e ringre Kristo ka en jaote miluongo ni apostol. Kwa wuoyo kuom apostol en title marang'ong ahinya. To eriko ranyisi ugo e kitabu mar Efeso 4:11 nyaka 14 inyalo somo mos kiwinje. To kendo kwa chope Jo-Ibrania 3:1 nyaka 3 wuoyo kuom apostol maber kabisa. Koro miyo ka ji winjo bio mi apostol dikon eta apostol ligi manade. Wuoyi mang'eny osebedo apostol to mana ka ji emo chako gi apostol. To moko oko yudo to mibiro miya nie en apostol mabiro approved e piny mangima. Jadolo Ogonyogede mosebedo ng'ala mamalo e kwedo weche mag mibadhi koro idhi dhial e od lamo mare kochopo tarik 24 dwe ni ka nyasi makamano itimo gi riwruok moro mawuok king'iyo gini osima biro commissioner mabiro keta e kom mar apostol iluongo ni Dr. Don Lion. En wuod Amerika moseyalo higni mang'eny to sani be higni 88 to riwruok margi mar jodolo madongo mag Amerika negi kwana giro ni jaduong' Bishop Ogonyoni koro wamiye apostol. Emomiyo gibiro miye apostol, mibiro miye pala maligangla mar loch ni sword of authority. Omiyo nyasi ni wabiro chako convention marwa tiniro mar maduong' mar romo moro mar East Africa ma jatimo pile to wabiro chako tik 20 to biro dhi ne nyaka tik 15 ema ko jatend Kenya biro bede ka makori biro dhiala ka wuta Amerika bedo piny e wi moa piny ka piny nyaka Amerika nyaka Canada nyaka England bedo piny to kendo biro mabwa ma Kisumu ka chala na gigi mana kelo higa mar 1999 e dwe mar 8 mana kele Moi Stadium ka mano biro yawo gi president mwahero kendo mwageno Daniel Arap Moi. Koro samo wantiere ni
welo bro kama dongo e dala wakairi ka imi apostol to ka apostol kende yawuta America bicho ko Filipina nigi de miakendo doctor ministry imeda moro ewi mano machiegno no sida na birgi konde ariyo chiegno kondo maduong' mar apostol to ai bang'e gi kondo mar doctor of ministry tieni e weche mag Nyasaye omiyo en gweth ma Nyasaye okelonwa e rok maduong' mar power to kwan kendwa okelo ni yawut Kenya te nikech ka wudu nyalo mulema oko mokel ka en mana gweth maduong' malich moloyo ne riwruok mar jokanise e Kenya mangima. Mikai Bishop Phoebe Ogonyo mamin ode bende owacho ni giketo ikruok makare kaluwore gi nyasi makoro ichanono. Agoyo erokamano ne Jehova Nyasaye kuom gik mosetimo kata ma pod obiro timo. Kuom nyasi mabiro mar Apostle Archbishop wagoyo erokamano nikech en ng'wono maduong'. Sana ne famili mara en ng'wono maduong' ma Nyasaye otimo. Nikech ka piny ngima kata riwruok mar piny ngima nyalo yiero achiel kuom jotich Nyasaye mondo giwire mondo tich Nyasaye omed dhi nyime. Nikech samo bedo apostol ok obi bedo mar kanisa power kende to obro bedo apostol ma dhi e piny duto te. Mana nyalo Nyasaye otimo nwa odwa kendo ne kanisa mar Nyasaye kendo ne jo Kenya. Koro miyo chunywa mor ahinya kendo watemo ni mondo warwak welo duto te ma Nyasaye bro kelo chakre tarik chokruok bro chakre nyaka tarik 25 ma nyasi bro bede. Warwako gi duto te. Jotelo te kila aina mar ng'ata ma Nyasaye omulo chunye no nyalo biro warwako gi. Ka ochopo tarik 25 dwe ni Archbishop Washington Ogonyongede koro biro ng'ere kaka Apostle Archbishop Washington Ogonyongede kaluwore gi rwak midhi rwake godo e kanisa ne mar Power of Jesus Around the World mayudore bomani mag TV ka owuok Kisumu County an Ojwang' Joe.